Doma Milimani oyudo gavana machon ma Migori Okoth Obado, jating ndai mare machon Michael Oyamo kod Kaspal Obiero gi ketho mar nek Sharon Otieno. Kochiwo ng'eto mare, jang'ad bura olero ni kata obedo ni giduto ok neginego Sharon aching', negichano nek mare kanyakla kendo neno ni chenro mar nek mar Sharon ochopo kare. Jafumbo marwa Cynthia Onyango oluwo burano e doho kendo miyo waler. E nyim jang'ad bura Cecilia Gidhua, anyuola mar Sharon, osiepe kod achije mosebed kitudo kod nek mare, duto obedo mos e doho ma Milimani winjo ng'eto mar jang'ad bura e doho ewi nek manoweyo piny Kenya kod buok mathoth kendo osedhi nyime kuom thuolo mar higni 8. That the accused persons acted in concert, jointly with others not before the court, pursuant to a common design, each performing a distinct role in furtherance of a criminal enterprise that resulted in the death of the late Sharon. Achiel bang' moro, jang'ad bura olero kaka gavana machon ma Migori Okoth Obado noketo omenda e chenro mar nek Sharon. Oyamo nochano chenro mar yudo jonek ka Obiero to notiyo tij pando neno. The first accused instigated a scheme to eliminate Sharon and using his influence as the governor of Migori County, he enlisted the services of his trusted aides, the second accused who was his personal assistant, and the third accused who acted as a clerical officer in the county government of Migori. Doho keto ler ni kata obedo ni ji adek gi nokonego Sharon aching' gi lwetgi giwegi, giduto ne giriwore chano chenro mar nek Sharon kendo neno ni dwaro margi ochopo kare. From the evidence, it is clear that the second accused embraced the role he had been assigned by the first accused. Having carefully appraised the evidence on record in its entirety, I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code. Doho wacho ni ler ma Okoth Obado noketo ni ne onge kod wach ewi nyathi ma Sharon ne geno nyuolo en ataro mar ler mar neno manopedhi e nyim doho. Also embarked on activities meant to disguise or conceal his communication with Sharon, PW9 and PW22, as well as M-Pesa transactions. And this happened prior to the commission of the offense. There is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged. Jang'ad bura Cecilia Gidhua owacho ni Obado nochako oro ne Sharon omenda kendo nochiegni kode e kinde mane gichano tieko ngimane. Doho bende owito oko rambun margi manyocha miyo gibet oko mar od ang'ech kendo chiko mondo dinnegi ka girito ng'eto mar twech margi ewi nek mar Sharon Otieno. Iwachoga ni sirikal badibur kata bed man nek mar Sharon osebed ka ywago e kinde malach kendo ywak mar ratiro mare ne okelo luoro ne anyuola mare ka giparo ni kinde nyalo kalo ma ok giyudo ratiro makamano. Odiochieng' ma kawuono jang'ad bura oketo giko ywak makamano kendo nyiso piny ngima ni ndik ok nyal kalo ma ok oyud ratiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Doho ma Milimani, Nairobi.